Komiti mar thieth e od bura mamalo dhi nyime gi nonro ewi kaka ne ochul ute thieth maromo 27 omenda maromo $171,000 ataro mar chik. Moko kuom ute thieth go okwedo ripot mawacho ni ne ochul gi omenda ka koro giseyo duol mar okumba mar thieth NHIF kuom rem chulogi kata bang' chiwo thieth ne jotuo matiyo kod kadi mar NHIF. Jaod burago ne olimo od thieth ma St. Peter's Orthopedic mayudore Mudhiga ma ikoni ne ochul $11,000,000 e yo ma ok ler, kendo ne gitemo nono kaka osiptalno ne ochul $1.6 billion e kind higa mar 2021 gi 2023. Tendo osiptalno kata kamano omako chung' ni onge chudo mane otimnegi ataro mar chik ka gikoni ne gichwalo modeko dwaro mondo NHIF ochulgi, kendo ni nyaka sani pod gibandho okumba mar NHIF $400,000,000. And patients files in 57 claims amounting to $11,729,500. Has NHIF ever asked you to refund any claims? What was the reason for the refunds? Nobody or NHIF has never asked us why is the date of admission in NHIF different from a date of admission in the file. As you've said, we are on a highway. If a patient comes on a Friday evening with a fracture, there's no pre-authorization that will take place. Do I send this patient away? I'll operate the patient even before approval.